Ka Raila ting' badi, Raila ok ting' bad jok maonge jopiny. Raila ng'iyo jok mabeyo emoting'o badgi. Omiyo an kane oting'o bada, kane aseyombe nomination, ing'e sama ayombe nomination, koro abedo a candidate mar ODM. Kisebedo candidate mar ODM, ang'o ma mono Raila ting'o badi? To en e wuon To en e wuon party. An koro nawe kamoro amora ma wantie, takoni, okoni, Jakonyango in kanye? Oting'o bada. Kamoro amora oting'o bada. Kata in jasiasa, donge mano e gima ber mogik? Ka Agwambo ting'o badi. Koro an oting'o bada di mang'eny makia ni oting'o didi. To ji ng'eny wacho ni Raila ok kony ji e wach mar election. Ni kata gomenda ni oko. An kawuono adwa wacho ni kane achung', ng'ama nokonya mogik, mano facilitate e chung'na en jakom Raila Amolo Odinga. Ok anyal wacho pesa mane omiya ka, to en mano okonya kendo kata gi pesa mane achungo. Kane asedonjo, kane aseloyo gi wach ODM party. To ok an kenda. Ok obi wuok oko mowach ne ng'ato ni ng'ani an mamiyo pesa ma kama ochungo. Ineno jo ODM MPs mang'eny mineno gi. Raila jakom ema ne konyo. To nokonyo ji nyaka Mombasa, nyaka North Eastern, kamoro amora. To onge chieng' mibiro winjo kochung' mowacho ni ng'ani an makonyo. To mano e kite. To be ema nokona ni kamano e kaka itiyo piny Jakonyango. Omiyo kikonyo ng'ato ok inyal wuok ni an ema akonyo ng'ano. To tinde josiasa moko biro ma kata nyathi ng'ato mosepuonjo achiel onge. Kata jirani ne ok dhi skul pok okonyo. Kikone ni kwane kata nyithindo moko 10 misepuonjo, misekonyo, mondo koro kichung' ibi ikony jopiny. Sani ka ji oseyudo pesa matin, to koro ni gidonjo e siasa. Siasa ni ok en pesa. Raila Odinga Amolo Wuod Nyalego kane odonjo e siasa, ne ok odonjo nikech en gi pesa. Sirkal diere cha nosedil kodgi kaka sa dhi. En nodonjo nikech nodwa kelo demokrasia. To sani siasa mobiro ni kisebedo gi pesa ni moro matin to ni koro nyaka ibed ja siasa. Hapana. Siasa dwaro chuny mar konyo. Ichako gi charity begins at home. Iparo ni to dalau ka be nitie joma isekonyo mipuonjo. Kata in ming'iya ka koro wan kodi sani. Ka koro idwa donjo e siasa wabro kwano ni to isepuonjo nyithindo adi. To ji adi misekonyo kata moyudo tich? To ji adi midwa konyo? Omiyo wan sama na koro adonjo mar resign adonjo e siasa, adonjo ni koro mondo aduog ati ne jopiny nikech skul bende ne asetiye moromo. Ok adwa wacho ni ji adi mane wakonyo. Mago history munyalo ng'iyo. To koro josiasa masani ka ng'ato odonjo to ok otim gima jopiny dwaro. Agwambo ne siko penja, nomera chieng' moro oluonga dalani, adwa ni ikelna strategic plan mari mar Kibra. Mawuok akawo strategic plan mara mwadhi wabedogo kode mong'iyo one by one gik madwaro natim ne jo Kibra. Mokona ni maber, maber, malos kama, maber, malos kama. To okona ni kidhi migik kuma igoye mwamba, tibiro agoni simu. Raila be ne ok dwa ng'ama sa ka sa osiko ne mana ni konya, konya. Odwa ni ka in wuoyi adieri titimo gigeni. Kotami timo tidhigo, odhi iri. An gigena natimo atima to kogik kama koro ok anyal timo takone jakom in kanye? Okone ni an kama kama. Taringo adhi ire. To ni en wach mane? Akone jakom donge ing'e ni kabiro to koro adwa ni igona simu. Igik mwisho. Okone igik mwisho. Akone jakom agik mwisho. To okawo simbe. Simb jakom chalo poro mariembo lee e bungu. Kogo simu achiel kama mari tikonyori. Jakom ne ok inyal dhi ire nogoni simu tiduogo kapod ithagori. Ogoni simu achiel kama to koni openji ni to idwa nagoni moro kendo ere magoni tinyis jakom ok igona ma kendo to okawo simu togoyo. Onya go simu US, onya go simu England, onya go Germany.